Dhi nyinge duol mochung' ne choko osuru e pacho ka KRA okwam mondo mi ochung tim mar rocho ratich oganda Jokenya e kinde ma gichoko osuru. Ma en kaluwore kod jatend piny Kenya William Ruto moyango ni duolno nyaka koro ta chenro mag yo marito ratiro mag oganda ka winjruok onego bed e kind KRA kod jopiny kata ka gichwalo tijegi. Jatend piny Kenya oyango ni duolno nyaka koro lok chenro mage mag choko osuru kendo loko paro moganda osebedo go e wi chulo osuru. Ruto wacho ni choko osuru makare en achiel kuom yore mar nyuolo omenda mabiro konyo e timo chenro mathoth mag piny owacho kama oting'o dongruok ka bende kwayo duolno mondo orwak lony manyasani e weche mag choko osuru mabiro kelo yot kod ler e sektano. Omiyo duolno mar KRA geto machoko shillings trilion 3 e giko hik omenda mabiro. Every Kenyan with an ID should have a PIN number. Just as simple as that. Technology and a considerate, fair, and professional mobilization will do the job quite well. Safaricom, a telco, has registered more people than KRA, a powerful state organization. It is very clear that the magic lies in technology and strategy, not in power and resources.